nondro magisetimo. Kikwa mung'uru ji sama konyo ji mondo winj gimoro. Ka gimoro rach en gima rach. Kik wawach ni onge ng'ama ne nyalo ko president. Gicha kaka nobaye mochopo gima wacho go maber en ni Jorit Ker nyaka ng'i mapenjre ni to gino nochopo nade. Ne gin kanye? Ne gin kanye sama gino chopo. Nikech odhi mochopo ne making'iyo to ogo lwete matin. To gima wawacho ni gimoro aila nokowinjore otimre ne Ker. To ahinya kade wuoche no ne nitie kata gi chemicals moko e iye ma nikech waneno buru. Ka buru go ne gin chemical dong onego Ker. Nyaka wa make sure ni kwarito Ker ok ni wan be watimo gige wa to kwang'i gima nyalo timore. Ahinya ka wang'eni to ka objects obiro ere kaka wanyalo geng'ogi. Mano gima jok marito Ker nyaka ng'i. To ng'ama no bagicha mana kaka wadwa cha wacho nyaka wach ni gino ok owinjore. Wawek wache wamede chumbi moko ni nokobaye nobaye. To kobaye to nyaka wach nobaye to gino kik timre kendo. Amba dwa kawo nafas matin mondo agone joka sipul mos ahinya kuom nek marach mar Ong'ondo Were. Kendo akwayo ni jogo mosemaki oyal gi piyo mondo ji ong'e adiera. Nikech weche mag tho waseneno e Kenya ka komak ji 3-4 jomoko be nyalo wach ni wamako polis to kare en dhana. Bang' higa 12 kokinwang'o judgment. Nwaneno mar Baby Pendo higa 8 kokiji kawang'o plea. Nyiso ni higa 8 gi pod watimo mana investigation. Kamano dhi timore to joka sipul gi jogo kata family ne ok dhi mor ahinya gi gimotimore no. Daher ni gino omak jogo ma iwacho ni notimo gini. To weche mang'eny be wachore dalawa kacha. Ni josiasa moko ng'eyo wachne. Adwa ni make mage kanyo mano bende obo bedo kwatwake mane. Adwa kawo nafas kendo mar goyo mos ne japuonj Otula. Family ne wawito jatugo maduong' ahinya. Jatugo Otula osebedo kang'iyo weche mag basketball e Kenya ka moloyo gimoro amora. Nyasaye mondo ket chunye. Ang'eni siasa mosebedo kagore kotudore kod tho mano mar Ong'ondo Were. Mano jodbura makasipul bende wabo bedo kwatwake kalore ne moko kuom jotelo. Ahinya to mago mag ODM osebedo kawuok oko ka koro wacho ni kane wadonje sirikal